Kate Chunjastas Okeyo kama kuweka benda nyola wala mani nyasai mudo tegi kinde duto mabende koro gidong maonge jalno manosiro anyola no. Kawadhi nyime ni seche gima oro podo kwako gwenge mopogore pacho kare uruok mochungne weche chiemo kod pure piny ngima koriwore gi mbalariany ma Egerton ochako chenro mar pidho njugu e gwenge mag Katilu kod Loima e kaunti ma Turkana mar jiwo jopure kaunti no mondo rwak pith njugu manigi faida mathoth e aluora na kipimo kod chiemo mamoko kaka chiel kuom chiemo manigi ndhadho mathoth jopurgo bendo jiw e puro njugu e kedo gi nong'no mamako nyithindo kod kedo gi kech e kaunti no. E achiel kuom puothe manitiere bwo chenro mar sirikal mar kuoyo pi gwenge ma Katilu kaunti ma Turkana, chenro manyien mar pidho njugu dhi nyime. Chenro makoro jopur puoyo wira obiro konyo duoko chien ngaji e gwengegi. Nonro mane otim kod riwruok mochung'ne weche chiemo kod pur e piny ngima FAO ne opuodho lobno kamano manyalo nyayo pur njugu makare. Nyaka sani mbalariany ma Egerton bende osekelo koth njugu ma ibiro pidhe puodhono maromo eka 10 ka gitimo tiegruok ne jopurgo e yo makare mar rito njugugo. Hii mbegu haina tatizo, mambo ya madawa haihitaji. Mbegu tunapata kwa Egerton kupitia kwa kaunti kwa FAO, na hii mbegu tunapata bure atulipi. Kaluwore gi Joseph Okumu ma en apisa e riwruok mar FAO bang' puro kendo pidho koth njugugo, jopur tiyo gi pi mawuok e aora Turkwel mar kuoyo ne chiemo makawo mana dweche 3 mar ikruok. In Turkana County, we are working with 18 irrigation schemes, but out of the 18, we chose 4 for commercial production. So for the 4, one is Katilu. We have an irrigation scheme across the river called Nawepeto. We have another irrigation scheme called Simailele and another irrigation scheme close to Lodwa, 20 kilometers from Lodwa, called Koloro, where we are targeting, where we are doing commercial production. Jolony go bende lero ber mar moyo njugu mowuok e puodho chieng' mar golo sum mar aflatoxin ka giwacho ni puro njugu nigi ber mathoth e gwenge mag Turkana kipimo gi chiemo mamoko. Nyaka sani kembe mopogore opogore osewuok oko mar nyiewo njugu ma oseikore kowuok kuom jopurgo. The value, if you compare to sorghum, a kilo of sorghum will go for only 30 shillings. But a kilo of groundnuts, when it is shelled, will even go up to 200 shillings. Before shelling, it goes for 72 shillings. And also, like you had, the officers here, they are talking of kilimo biashara. So even the farmers here would like something that is selling, or they'll get something, value for their money. And we also have a buyer who is prepared to come and procure these from the farmers. It's called Easter Products. Na tumeweka mpango ya kupanda zaidi ya ekari 300, tuone kama itakuwa namna gani. Kaluwore gi jolony, pur man njuguni korwaki makare kaunti ma Turkana, achiedh nade mar oro ma hinyo bede kaunti no kod aluora mare nyalo biro dok chien. Diana Ulonde, Ramogi TV.